Kwa kanyo jatend migao mar wuodhe kod apaya Kipchumba Murkomen kanyakla kod nyawadgi mar arita kwe Kithure Kindiki ogolo chik ne obila mag ndara mondo kaw okang' ne derepe ma ketho chike mag apaya kaka yor kedo kod masira mag ndara e kinde nyasi mag giko higa. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. E kinde loso kod ute mag fwambe liare mar Harambee House bomba Nairobi, jatend migao mar wuodhe apaya kod apida Kipchumba Murkomen kod nyawadgi mar arita kwe Kithure Kindiki ogolo chik motegno ne obila mag ndara mondo okaw okang' mar chik ne jok moyudi ka ketho chike mag apaya e kaka yor kedo kod masira ma weyo ka oganda owito ngimagi. I have directed the police to crack down heavily and without exceptions all those found flouting our traffic rules. These rules must be observed in their entirety by all people irrespective of rank. Lipot mochwalo ne ute mag fwambo oyango ne chakre tarik 5 nyaka tarik 15 dwe mar 12 higani ji maromo 27 osewito ngimagi bang' nyamburko bagni kendo weyo yo. Ji maromo 14 bende osewito ngimagi nikech ng'we ahiri titi ka ji maromo 7 to yangore ni owito ngimagi bang' pachgi dang'ni e kinde ma ging'ado ndara, to maromo ji 5 to osewito ngimagi bang' rango badgi korka chich kende e ka ji 13 to osewito ngimagi kaluwore kod weyo rango taya mag ndara. Murkomen kod Kithure koro dwaro ni NTSA kod Kena okaw ting' makare mar keto lai mowinjore mataya apaya kod loso kuonde manyalo bedo kod bugni. I have instructed Kenya National Highways Authority, Kenya Urban Roads Authority, and Kenya Rural Roads Authority to heighten surveillance on our roads and ensure that all stalled vehicles are towed immediately, but not more than 1 hour, to enable smooth flow of traffic. Jodito go koni derepe mohera ndiwo to koro rado ne chik biro rakore kodgi ka wenge bende koro rango bila mag apaya. Yes, it is the intention of government to ensure that we reduce fatalities by taking preventive measures, and that is why we are warning all motorists and serving notice. Kindiki koni girango matut derepe mariembo nyamburko kaumer, geche mapoko podhi kod duol mar NTSA, mago ma onge kod lesen mag tich, to kod geche maringo kongore kendo dendgi rarni, riembo gotieno ma onge lesen kod ng'we ahiri titi ndara. A high number of road crashes occur at night due to poor visibility. In this regard, we urge motorists, especially those driving heavy commercial vehicles and public service vehicles operating at night, to implement measures that will enhance visibility. Matimore kinde maduol mar NTSA kanyakla kod obila osechaka pedhe apaya. So we have a serious problem, and what we want to do today is to try and identify some of these bad behaviors on the road. Magari mabovu yanatolewa barabarani kuhakikisha madereva ambao wanaendesha magari wakiwa wamelewa wamekamatwa na kushtakiwa. Gimedo ni okebe magwenge apisas magarita kwe bende koro dhi rakore kod math moko podhi magandiwo mago makelo midhiero ne oganda. Mambo ya pombe haramu tumedhibiti, na vilevile kuhakikisha watoto hawaingizwi katika ulevi, utumiaji wa mihadarati, na vilevile watoto agudhulumiwi kimapenzi. Ekine bad migao mar apaya kod wuodhe kanyakla kod mano mar arita kwe osegolo chik motegno ne jogo matiyo kod apaya wenge duto koro rango bila mag ndara ka bende gibiro kawo chik motegno ne jogo mobuono chik. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Kwa mbele ni riwruok